Paro kanyo county ma Homa Bay seasons moko kata igni moko adek machien kanyo ke tim mar Agoro Sare osebedo ka ne onge e tukegi. Kisumu wang'eyo ga Kisumu Day ma bende ne onge. Alafu county ma Siaya nitie skul mar Awinga. Yes. Awinga ok aneno e tukegi. Kendo kata kamano lwak ne nitiere. To gima nyalo wacho ni e tuke mag skunde sekondar county ma Kisii gi Nyamira anya wacho ni ne gichalo joma nokelo jowetegi wuoth nikech king'iyo kit tukegi kako tuggi counties gi ok anya wacho ni gikelo ok gitimo maber ahinya kendo kata Migori bende anyalo wacho ni e tukegi ok chal ka gima noyiegi kochakore gi tuke mag adhula nikech e tukegi te Fred king'iyo kanyo adhula Kodero Bara manobiro koya Migori neno kaka nokoyude mayot e lwet timbe mane en godo e group stages. Alafu king'iyo Ulanda bende ne ok ochako duogo yude mayot. Kata kamano amor gi Nyakach Girls kendo anyalo wacho ni gitimo maber. Inyalo paro kanyo ni yare 2022 ka tim mar Nyakach osebedo ka odhi e finals 4 te to igoye. Inyalo paro kanyo 2022 kanyo ne Kobalo goye kaeto chako duogo goye gi Lwak 2023 Alara oduogo laro rekode kanyo 2024 kaeto 2025 nok gi participate. Yes. Kaeto igani kendo giduogo ma gibedo joloch e tuke machalo kama. Anyalo wacho ni ma en bang' bedo kuom thuolo mar higni 4 giduogo gi loch kendo ma gima wanyalo wacho ni gitiyo matek sana. Nyaka sani koro gine joloch mar Nyanza region. To tugo mano mora nyoro kane inyalo neno kane waneno mpira mane nie kind semi-final mane nie kind Magina kod Nyakach. Anyalo wacho ni Magina notiyo matek kabisa. En mana ni duoko be nyaka iye ne ineno ka en mpira manorumo e ginene e penalty. Yes. Mano korka Wakeini. To kachaka dok korka yawuoyi anya wacho ni Gendia Boys bende en achiel kuom timbe ma anya wacho ni ne otimo maber e tuke machalo kama nikech en achiel kuom timbe ma kane neno kanodhi no qualify kaka namba 2 ma Ringa Boys anyalo wacho ni maga achiel kuom timbe ma tugo ni ok gichopo e rang'iny mane kata expectation mar johera. Yes. Lakini Gendia no onyiso chia margi. Inya neno kanyo ka nyaka sani Gendia otieko thuolo mar 3 kane gigoyo Maseno kanyo e penalty. Ma nyiso ni Kisumu Boys okawo thuolo mar 2 ka St Mary Siala. Anya wacho ni St Mary Siala en poch gi pak nikech giloyo kendo gina deserving champions. Kata kamano Kisumu Boys bende onyiso chia margi nikech inya paro wuodh Kisumu Boys e tukegi ok en wuoth manoriere tir Fred. Ochakore gi sub county. Yes, Kisumu Central. Yes. Appeal bang' appeal gidhi to mano nyiso ni mondo mi ne gilo appeals gigi manyiso ni en gima ne gi deserve. Koro en wuoth mano wuotho maber magidhi ma ineno kane gichopo e regionals Maseno manowuok kaka champions ma Kisumu ineno ka oduogo tieko kendo thuolo mar 4 tokgi. Ka gin mane gidhi kaka tok kano puodhgi kao Karagai kanyo yudo ka koro gine ma gichako timo maber ma wanya wacho ni giduogo gichalo kaka joma otimo maber e county ma Kisumu. Yes. Para ni kupono gore mago timo pod obro wacho bang'e Selfin betugo. Selfin tukegi eki odhi nyime kanyo indo waneno lokruok moko mobedo. Tim no mar St Mary Siala season mokalo ne kane gitimo maber. Kata kamano indo ne ok giwuok champions kanyo indo kata kamano nobedo ne gitimo maber e county no mar Siaya season mokalo. Kata season mosakalo chien gisebedo ka gidevelop wan gichopo ma gibedo champions kanyo indo. Ma endi tero wa kendo nyalo paro ka season moro tim no mar Barding nowuok Siaya mobiro mobedo champions mochako dhi nyaka tugo eko mag East Africa bende mag dhi gibedo champions kanyo indo. Ma nyisa ngo okang' mane ma bende samoro wanyalo goyo tuge mag secondary to gin ang'o ma bende neno ma bende nyalo mori kata ma bende samoro ok omori gi tuge gi ang'o monego bene otim ma neno ni tuge gi obedo makare. Ing'e skunde tuke mag skunde secondary
ahinya wan ga nitie timbe ma ji expect Yes. ne dhi neno kacha. Siaya wanyalo wacho na bar Denga Mbira osebedo ko dominate sana. Yes. Manyiso na Yala ne dhi regionals last year. Bigi chako gidhi Dhizia ne en gima ne gidevelop mokwongo cha ne en biro mana neno ni to chalo nade. Manyiso ni en gima ne gideserve. Kirango anyalo wacho ni changes obedo mang'eny nikech wang'eyo Kisumu sana Kisumu Day. Yes. Dhiga finals ni neno ne ni kind Kisumu Boys gi Yala. Ne wa expect timbe kaka Kodero Bara, Agoro Sare, wanyalo wacho Tonga Besa motemo. Yes. Gi Kisumu Day, lakini kirango timbe mane rien ok gin ma wasebedo ka waneno pile ka pile. Manyiso no lokruok ne nitie. Anyalo wacho ni koka nyiri kende ma Nyakach gi Lwak gin gisega bedo kanyo. Manyiso ni gin chopi finals ok en gima wendo. Nitie mana timbe mabiro ga to dhi wanyalo wacho ka nitie higa mana Alaro biro. Yes. 2024 gisani Alaro lal ok winjre. Manyiso ni nitie timbe mose dominate. Anyalo wacho ni kuom piche nyithindo manyiri en mana Nyakach gi Lwak. Kochopi ituke mag joma chuo pogruok nitie. Timbe mwaneno ni dominate ka ok gitimre nadi ok gidominate. Nachaka neno kwene nitie mang'eny nikech shida wuok ga sama home team tugo finals. Yes. Kanyi kama shida wuok ga. Ni neno home team ne onge matugo finals kuo bede kabisa. Manyiso ni bochopo kama kitugo finals ka home team tugo finals tigoli county no. Ichakitero County machielo. Ichakitero county machielo mondo kuo bedie. Ne un Kisika ne koko ng'enye. Yes. Koko ne ng'eny Kisii Homa Bay. Manyiso sani ne kwe obetie nikech onge home team mane tugo finals. Mane gima ne okonyo sana, lakini ne en gima ber onge koko motimre nadi mobede. Manyiso ni tuke te kanyalo endelea kama nyaka higa manyien. Nyaka county level kika koko mang'eny bedie nyalo konyo sana. I hope ni Kisumu Boys nyalo we Yalo dhi nikech samo wanyalo paro ni Yalo osekawe lakini podi samo nitie makosa mane gineno ama nitie mamruki mane nitie kwa kendo beda appealed. Gisano wanyalo wacho ni Yalo osewin nikech wakia gima Kisumu Boys paro. Lakini coach otieko ndalo ariyo ka pod Yale champions to wang'eyo ni Yale madhi telo ne Nyanza. Madhi telo ne Nyanza nationals. Kasuo king'e tuke gi kian bende ing'iyo kanyo winjo kiwecho weche mag security though oganda yuoro mang'eny tiyudo ka thothne tuke gi finals awach ni chakre nus finals tuke gi thothgi awach ni nus finals nyaka finals otuk kanyo ende stadium kendo iyudo ka stadium nopong' security oket makare kanyo endo. Kale Collins ma en kanyo endo NEC member ma Nyanza niwinjo kano kwayo jo county no ero mano ma Homa Bay ni gibed gi kwe gikete yore ma obed makare kendo kik giket stadium kata kok ikuogi kind tuke gi eki. Mage nochako kwayo mana seche go mabende ne gitugo tuke go eko mag county. Inyalo paro ni tuke go eko mag Homa Bay county notuge la tuke ni eri mano mar Raila Odinga stadium kanyo endo ka bende nowacho ni mae ndi biro konyo nikech ineno ka weche gi mag koko nomiyo patron mano mar tim nero mar Shabana mano gavana mano ma Kisii Mbarati nowacho ni mon mi giti galap tuke ma Homa Bay to kata gidhi Narok kanyo endo kaluwore kanyo kod weche go mag arita chal mar pap kanyo endo to arita ne ber fans oyuoro. Ang'o minyalo wacho kuom fans kiweyo kanyo endo timbe gi eki? Namba achiel anyalo wacho ni fans onyiso era margi ne tuke kendo ne ginyiso kwe. To ok anyalo wacho ni fans kende, to anyalo wacho ni en general preparation kata ikruok ne tukegi. Ne en ikruok noket makare Fred. Kendo anyalo wacho ni tend county mar Homa Bay, tend duol mochung' ne tayo adhula e skundego eko mag sekondar kod jogo duto manoikore ne tukegi. Anyalo wacho ni gi skunde
anyalo wacho ni ne giketo ikruok makare to gi johera. Yes. King'iyo rate mane johera dhigo, anyalo wacho ni ma kopogore gi last year. Neno ka johera mag skul ma anyalo wacho ni Agoro Sare king'iyo last year. Yes. Gima notimore, yudo ka thothni sama nigoyo tugo to wende ne chakore, to ka wer chakore to gimoro koponi kata gol moro low Fred nokodhi obed ga mayot. Yes. Lakini kaka ne Selfin temo wacho ni ne onge home team wanyalo wacho ni ne participate e final kata semis ni mano kelo ma to anyalo wacho ni ma opogore nikech king'iyo nyoro kaka ne Magina Girls ne tugo e semis, inyalo neno kaka johera mag Magina ne miel. Yes. To gitimo mana gigegi to giwe jotugo, gimiyo jotugo thuolo mar timruok nade tugo. Koro aparo ni fans noikore maber ne tukegi kendo ginyiso lony margi e weche mag tuke mar neno ni tukegi odonjo makare. Yes, nikech iyudo kata ka ne mpira orumo tiyudo ka mana jotugo maybe gi technical bench samoro gi jopuonj mane nitie machiegni emineno ka noringo modonjo e pap. Kata mana king'iyo kaka tuk Nyakach Girls norumo, tugo morumo achien mano mar St Mary's Yala gi Kisumu Boys, iyudo ka fans ok oringo kodonjo e pap. Yes. Tinyalo ma nyiso nopogore gi mane waneno e kaunti nero ma Kisii, iyudo ka oganda nodhi modonjo e pap ma pap opong' thiche kanyo endo kendo pap opong' ma ji oriwre gi jotugo kata jatugo nyalo hinyore. But awacho ni anyalo paro ni kaunti nero ma Homa Bay kata jogo eko mano telo tuke gi ma Nyanza wa noketo kanyo endo kwe makare e tuke gi eki kanyo endo. Wabiro rito to dhi chalo nade gi kaunti ni endi kata mana Nyanza region e tuke go eko mag skunde sekondara ma bende dhi bag Thika giko dwe ni endi kanyo endo ni to dhi chalo kodgi nade nikech ka wang'iyo kanyo endo gitero time opogore netball bende waneno ka wang' ni jogo eko bedo ka bedo champions kinde ka kinde korka joma nyiri mano tim nero mano mar Yugo Gango mawuok e kaunti nero mano ma Migori wang' ni odhi choko. Yeah, king'iyo kaka duoko mar tugo ni. Yes. Ne tugo ma tight nikech iyudo ka Yugo Gango ogo 23 kuom 24. Ologi 24 kuom 23. Yes. Manyiso ni en ng'wech mane iye tek. Yes. Manyiso ni Asumbi Girls ema koro nyaka sani Joloch ma Nyanza. Joloch ma Nyanza. Alafu king'iyo volleyball gima ginene Nyakach bende ogo kanyo sets 3 kuom 0 gi team mar Alwor. Yes. Alwor regi Nyakach ma oneno ni gi different title margi. Defend. Lakini kata king'iyo anya wacho ni Alwor no biro ka gin ready Fred from group stages nyaka final. Anya wacho ni Alwor otiyo tije gima nokele Homa Bay otime kendo deserve bedo champions. Yes. Yes, mana kamano endo koro par ni county nieri kata mana counties go eko mag Nyanza region tuka dhula team no ero mano mar St Mary's Yala nyaka gi sani endi nikech pod wakia pach Kisumu Boys but I hope ni wang' ni to gidhi kela pile nyaka gi sani endi St Mary's Yala the Saint mawuok e county no ero mano ma Siaya joloch mag Nyanza kanyo endo ka bende gine magidhi telo ne Nyanza yawuoyi tukego eko mag adhula mago mag nationals ma bende dhi bagi e county no ero mano ma Kiambu boma no ma Thika kata then korka joma nyiri Nyakach Girls bang' ne bedo joloch 2019 chak gibedo joloch no endo higa ni eri ma 2026 kanyo endo ka bedo gisebedo ka gitemo ga to gichopo nyaka finals seche moko igolo gi wang' ne gibedo joloch kendo gidhi represent nyi Nyanza tukego eko mag adhula kanyo endo ka bende pochgi pak ne entire technical bench mar Nyakach Girls koteni kanyo endo koda coach margi maduong' Mr. Crispin Odindo kanyo endo bende pochgi pak ne Madam Penina ma bende en japuonj maduong' mar Nyakach Girls kanyo endo. St Mary's Yala bende wanyalo wacho ni ok wanyal miyo school puoch to bende nwaneno ka former captain mar Harambee Stars Victor Wanyama gomin mar McDonald Mariga Wanyama wacho na academy mar gidhi chako tich maendi biro ka Michael Olunga Foundation osebedo ka dhi nyime gi tich makare kendo neno gima otimo tuke gik mag skunde sekondari. Yeah, king'iyo ma kata jakom Mamluki bro wuoye en ng'eni onge pogo kama Mamluki nitie gi Mamluki onge akene gini manche gi goyo jopuonjre mag gai kogno nikech gai no wacho jopuonjre kende ma gin nyithi sikul ng'eni king'iyo jakom Mamluki sani no kolingo kodwa wuoyo ang'eni kango do thuolo bro nyisowa ni to kicheni monge kaka idierogi. Yes. Be wang'ni Kisumu Boys oseyudo kaka gidwa diero Mamluki to strategy mane ma gitiyogo mar diero Mamluki kata kamano anyalo wacho ni foundation ma
Olunga mana ni dwa chako Wanyama gowadgi dwa chako odhi bedo maber kendo to mana ka giluwo line mar schools. Yes, odhi bedo maber nikech kata king'iyo Olunga e Nyanza ka sani nyalo wacho ni en gi skunde ma wanyalo wacho ni oseketo. Ok en kata Nyanza kende. Ema wacho kwang'iyo Nyanza nikech wang'i Nyanza gi Western. But koro kwang'iyo Nyanza anyalo wacho ni nitie skunde molungo oseketo in place ma wanyalo wacho ni matunda already neno. King'iyo Maseno wan gi duoko. Yes. King'iyo skunde mamoko yudo ka nitiere at least jotugo ma wanyalo wacho ni oketo foundation ma en godo kanyo. Koro ma be gima ka nani otimo Wanyama gi nani gowadgi yudo ka dhi bedo mayot mondo mi wane ni wa develop talent mar adhula kochakore piny moloyo ni warito ko gik malo koro mwachako gole mamluki. Yes. Selfie. Jakom mamluki. Nikech ing'iyo kanyo endo Maseno nogocho gi Yala. Yes. Inyalo paro to iyudo ka Maseno nyicho bedo kanyo endo sponsored gi kata mana Mofa nigi tiende Maseno. Kendo aparo ni en chenro mabende negichako higa ni endi. Ineno ka Maseno chopo nyaka final. Apani gichako higa mokalo. St Mary's Yala chiegni osedhigo higni malawo 2 e kanyo endo. King'iyo nikech iyudo ka Maseno nokwongo appeal to gi withdraw appeal manyiso ni samoro kane giduogo ng'iyo to giyudo ka ok gidhi yudo evidence. Yes. Evidence dhi bedo mano ne girot. Selfie. Ne gidhi appeal ka gigentie mamluki Magineno. mane gise sport. Samo nen mana pachgi. Ing'e nitie ng'ato nyalo tugo biwa manyathi skul adier. Style mogo go mpira. Style mogo go mpira. Lakini ne kapar ka nitie mamluki. Chako academy. Yes. Odhi konyo nikech ineno nini ok nyal kawo jotugo te. Yes. Owach no oloso club mare ok onyal kawo jotugo te mai Kenya. Ing'e talents ng'eny Kenya lakini ng'ama nyalo konyo onge. Ka gichako gi schools magise neno ni nigi jotugo maber. Ing'e kanye magikawo jotugo to gitimre nadi giketo. Manyiso ni odhi konyo mang'eny yudo jotugo mang'eny i piny Kenya. Talents dhi bede. Wanyalo wacho ka mane ng'ane ochako. Mane en jatend migawo Ababu Namwamba Talanta. Koro ing'e wadhi bedo gi Raila. Yes. Madhi konyo nikech skunde to nitie mang'eny adier. Provided ne principal oyie ni nyalo kawo nyithindo gi jotugo nikech ing'e principals be god otamre ok nyalre. Maseno o-perform sana chakre ne gichak tukego nyaka ne gichopo regionals. Nena ni otimre nade nitie ng'ama ohewi but odhi bedo gima ber yudo talents nikech talents ng'eny ng'ato tugo maber adier to kotieko high school kamodhiego onge lakini neno ka gibedo nurtured. Olunga nitie owacho Wanyama gi Mariga nitie ginyalo bedo sported gidhi gitugo kata ng'ato kotieko school gidhi gitugo pinje maoko gichak kata division 2 kocha lakini at least giyudo nitie kaka gichiemo gi talents margi. En gima ber sana kendo dhi konyo. Kasuku taarifa mawuok Western en ni Archbishop Njega orodho kanyo endo Butere Girls gondari kumachiele final. Kendo Butere wang' ni ma okumbe no mana mar Western region. But aparo ni Western biro tero timbe ariyo nikech Butere defending champs mag national. Gimang'eyo, it's not a surprising package. Bedo ni Bishop Njenga ogoyo Butere Girls. Yes. Mane higa mar lokruok. Kendo change be nyaka wa accept. King'iyo moral mane Bishop Njenga ni godo ne Butere. Anyalo wacho ni ne gin ready ne Butere. Alafu be nyaka wayiere ni Butere kata kogo Butere nigi jotugo ma wanya wacho ni sani onge national manie national team. Yes. Ma wanya wacho ni key players. Koro ing'e ni bedo ni key players inya bedo gi kata bed ma jatugo achiel kata gibed ariyo. Ka key player ni osebedo ni onge Fred ok obed mayot mondo mi iyud duoko mane iparo cha. But Butere be nanya wacho ni ok osebedo ka tegemea jatugo achiel. Yeah. Ma anyalo wacho ni bedo ni Bishop Njenga ogoye ok en gima dhi mako dhowa sana. Kech kata king'iyo aparo ni Kakamega king'iyo Kakamega
nini Kakamega High. Yes. Gimbe ne gitugo kanyo gi Musingu, mabaparo ni mano betugo madhi nyime. Kata ka be aparo ni en gima nyaka wabedi ka wakete pachwa nikech king'iyo Western mostly wan gi skunde. Kitale ni gatiere. Yes. Kitale ni Western koso Rift Valley. Tanzania region Tanzania. Rift Valley. Yes. So king'iyo Western Musingu nitiere kae. Alafu nitiere kata Butere Boys king'iyo kaka Butere Boys. Ne Kakamega golo gi apil. Yes. Mago timbe manyocha watemo ng'iyo kae. But bedo ni Kakamega Homeboys, not Homeboys but Kakamega School, king'iyo kaka gimbende gi korene tugono. Duoko ma owuok kanya par ni wabro yie godo. Koro Bishop Njenga mano anyalo wacho ni ok en surprise ne wan. Kech bede na ikora mar ng'eyo ni duoko no. Ne en duoko makata naseneno kaka kang'iyo kaka ne ginene osebedo ka tugo. En duoko mane wa expect nyaka bit kamano. Selfie king'iyo kanyo endo The Scorpion mano Musingu unyalo paro ka season mokalo gine mane gibedo champions bang' kane giloyo ne St Joseph Kitale. Yes. Jobo kanyo ende final ido ka giduogo kendo grade final sani ende odhi bedo Kakamega Fairs nikech Kakamega High School gi Musingu wuok Kakamega County. Grade final kendo kanyo endo tielo machielo. Tugono endo kang'e ni ineno kodhi bedo nade ne team no ero mar Green Commandos. Inyalo paro Green Commandos bende kinde mokalo chien ne en achiel kuom skunde go bende ne ng'iyo weche koma gadhula to sebedo kolal sana. En tugo matek nikech semis gigoyo teams ma gitugo gote Kakamega ogoyo Kibabi gonda 4 kuom nono. Musingu ogoyo team ma gitugo go gonda 3 kuom nono. Manyiso ni gidhi rado jok ma tek lilo. Yes. Kakamega ose lal kuom thuolo chak 2024 Kakamega ne kiwinjre higa mokalo gisani aka giduogo manyiso ne gichier lakini adhi dhi gi Musingu. Musingu dhi bedo joloch mar Western region. Adhi gi Musingu. Ka wuoye wacha Butere gi Bishop Njenga. Butere nyalo wacho nikech en 2-1. Nyalo wacho players gin key players ne camp mar national team. Yes. Kineno gima Faith Boke team national team. Kineno gima Brenda Cheng team national team. Ngiso ni players key players ema onge. Emomiyo timre nadi. Bishop Njenga ologi. But I hope ni Western dhi kawo timbareo mondo gidhi nikech Butere ne team maber ma konego bed en defending champs manyiso ni Western nyaka gol timbareo. Mano Butere ka gidhi idhi neno ka nationals gidhi perform moheo kata Bishop Njenga. I hope ni gidhi dhiyo nikech mage type mag teams ma wadware nationals. Wabro ng'eyo biro chalo nade kanyo endo kata kamano par ni Nyanza tukiko iko magadhula en affairs mar Siaya gi Kisumu. Siaya ogolo kanyo endo wa Kane joma ilwacho nango Siaya ogolo thuondi to Kisumu ogolo kanyo endo wa Kane koro wadhi ng'endo dhi chalo nade kanyo endo tukegi eki kata kamano endo Homa Bay bende wanene gi teams maber kanyo endo kata kamano kang'e nang'o moduoko timore Geringa Kasuku Daka Mogik team no ero mar Magina neno koduo ngaro kanyo mo likara kamano ko bal duo ngiso gi nogowa kibo wato kodi mirema kanyo endo ko ber koda mago ko mag schools kanyo endo wang'iyo kanyo endo team no mano mar Junior Starlets makiny gocho kanyo endo koda team no ero mano mar Botswana mawuok e pinero mar South Africa mano team no ero mar nyi South Africa ma gine boy ganero mar 17 parni maendi en tielo mogik mar manyo thuolo mar dhi tugo iko mag World Cup mago mag nyiri kata ma nyiri go iko mag gine boy ganero mar 17 ma bende wang' ni endi bage Africa ka endi tugo kibro bage e pinero mar Morocco dweno ero mar 11 nyaka dweno ero mar 12 kanyo endo ka bende nyalo paro ni Kenya geto kata manyo thuolo mar 2 mar dok e tugo gi mag World Cup nyalo ka paro ni tielo mokwongo ne gidhi 2023 kata tugo iko bende dugo 2024 Dominican Republic ka chaendi ka bende team ni endi bende itayo kanyo koda Mildred Cheche geto duoko team mar Kenya e tuke gi eki mag World Cup e tielo mar 2 kendo Kenya geto loso historia manyien kochopo kinyala tuke nero manyayo selfie no joero kwa mondo chuk kar rombgi wacho ni
otiko mamoko en free mana VIP kende mane chulo kanyo shillings 500 kendo kwa oganda mondo mi ochop kar rombgi. Maendi en kwayo mabende noor gi jotugo go osebedo ka oro kwayo maka maendi jotelo go eko mag FKF kama oting'o kanyo CEO kanyo Dennis Kisheru, nitie kanyo FKF chair Hussein Mohamed. Dhi chalo nade? Kenya dhi ng'ado tiko koso dhi bedo nang'o? Pane telo mokwongo ne giloyo kanyo South Africa go 2 kuom ling' thie piny mar South Africa. Koso weche nyalo bagre, South Africa nyalo loko loch. Onge kaka South Africa nyalo biro Kenya blo Kenya gonda 3 kuom nono. Yes. Ok nyalre. Mokwongo Kenya oseng'ado tiko. Mana very sure. Goyo South Africa gonda 2 away korgi South Africa giwon. Nen advantage. Nikech ing'e South Africa nenti mana ng'eyo ni tek. Nang'in Kenya nyalo wuok gi draw. Ama ginyalo go Kenya, but Kenya wuok gi gonde 2 kuom nono. Nen ng'ado tiko direct. Nikech kiny Kenya nigi advantage mar ntiere nyaka fans. Gise advertise anyalo wacho ni gitemo timo marketing mar tuke tielo mar 2 ni. Pok aneno ka Kenya timo marketing kaka gisani gise bedo ka gitimo mar Junior Starlets. Manyiso ni kinye ntie pap nyalo pong. Kata ka opong lakini ntie jok matimre nade nyalo bede nikech joma dhi bedo terraces en nono donje en nono jok mantiere Nairobi tingre urute dhi uri pap donjo en nono. Mana VIP ma dhi chulo siling 500 kende. But gisani kaka en Kenya oseng'ado tiko. Anyalo wacho ni tugo mane Kenya ngo matek kende ne ni Uganda. Uganda kende mane tek lakini gisani Kenya dhi World Cup. Junior Starlets under 17 gidhi World Cup. Nikech ineno ne oyudo giwuok Sekafa ka oseket gonde gi ka. Mane wang'eyo ni samo ginyalo dhi ka chunygi ok gimor chunygi ol nikech gima notimnegi. But neno ne gijituma yudo gonda 2 kuom South Africa nen advantage. Kinye na medo gonda 3 to bedo gonda 5. To otiko to ne waseng'ado. Kasuku. Junior Starlets gocho gi tim nero mar Bantwana, mano tim nero mar South Africa kiny. Alafu tuke nero manyayo sa 10 ma midhiambo. Tugo mabende Junior Starlets kiny ng'ado go tiko achiel kachiel ng'ado ke World Cup. Kendo e tielo mar 2 kendo inyalo paro ka Mildred Cheche mano tero tim ni World Cup kendo mapuro en gi tim e kanyo indi. Ang'o minyalo wach ni endi, ang'o ma expect kiny e kanyo indi tugo makama indi? Namba 1 adawacho ni congratulations ne Junior Starlets kod Mildred Cheche. Nikech gima nyaka samwa wuoyo ni iwacho ni wadong' gi dakika 90 mondo mi wadonji e World Cup mar wakeni ma gitin 17. Kata kamano gi kama bede ni an gadira ni Junior Starlets osedonjo nikech obadho onge. Fred ma e ikruok manyalo wacho ni otim maber. Winjo kanyo ka jatend piny owuon nowuok no timo gicha no timo no kawo simu mokete mbele ne mowacho kendo lando kanyo maber ni okwayo jopiny kata johera mondo mi owuog oko kar rombgi mar dhi neno tugo manie kind Junior Starlets kod South Africa. Kiweyo jatend piny anyalo wacho ni ker mar FKF Hussein Mohamed be osebedo ka wero wendni ma injili mosewero mowacho kanyo ni giketo pap nono ne ji te kopogore gi VIP ma bende king'iyo beche olwar mo wanyalo wacho ni e tugo ma kawaida nyalo chalo gima regular nikech otiko siling 500 mar VIP. Manyiso ni ni thuolo. Alafu king'iyo jatugo Faith Boke ne wuoyo kanyo nyoro kendo nowacho maber ni ma World Cup ma anyalo wacho ni engimane kaka jatugo owacho maber ni chalo gima odhi ng'iyo ni gini oloko ngimane nade wuodhe yor donjo World Cup mar donjo World Cup obedo kode nade. Ok en gima onyalo wacho ni beda ni kaka jatugo ni omor ni gidonjo, lakini nitiere wuoth kaka obedo kode kendo onyalo wacho ni ong'iyo development mare, dongruok mare kaka jatugo. Kopo ni Kenya qualify modonjo e World Cup, nitiere gigo eko ma ong'iyo kanyo kendo wacho ni mano dhi nyiso ni tich motim gi coaches ne en gino ero maber kendo owacho ni
qualifying for this nini ne tukegi kata ng'ado tiko ne tukegi en gino ero ma dhi konyo gi kaka jotugo mar dongruok mar neno ni jotugo ma chien ng'egi ka bende otiyo matek mar neno ni gimbe e higa mabiro mabiro chien mar neno ni qualifications bang' World Cup mwadhiye gimbe gi qualify for the next round mar World Cup. Koro anyalo wacho ni Mildred Cheche gi team ne gin sawa, kendo anyalo wacho ni team ma en godo en team moseng'eyo South Africa bro ng'wononwa. Kendo adiera mantie kaka Selfie nowacho, onge kama South Africa nyalo goye Kenya gonde maromo 3-0 mondo mi qualify. Onge. Kaluwore gi squad ma Cheche ni godo to gi geno man godo gi Cheche, an gi adiera ni Mildred Cheche dhi qualify gi team ne, kendo an behind the team. Kata kamano endo Selfie weche liekore, wing'eni weche nyalo liekore koni koda kocha. Anyalo wacho ni king'iyo kanyo endo kaka rowere manyiri osebedo ka timo, ma ng'isi ni ong'ala kata mana tuk adhula mar joma nyiri pacho ka endo osegoyo kanyo endo okang' mamalo. Ma bende koro onego bed ni ng'iyo kaka ichak ket sir ne tuke gieki. Kata kamano endo wacho ni timbe gieki weche mag allowances iwacho ni pok odhi makare, nyaka ne gichak tuo mana kata kiwe Junior Starlets, team no mar Harambee Starlets iwacho ni from FIFA series pok giyudo kanyo allowances mag nyaka gi sani, kendo ma en gima kaber to government onego bed ni donje wach ma kama endi. Liekore lieko kwa ng'eyo kata kamano en wach monego bed ni iluwo kanyo endo. Ing'e kama nitie iro Mach nyaka bede. Mang'iso ni nitiere adiere ni pok omigi. Yes. Nikech team mar Wakeini osebedo gachiedh nade mag allowances sana i Kenya. Akia gimomiyo mano timrega, nikech gitugo ka gisetugo to allowance ok bi. Ka wanyalo wacho FIFA series, tugo mane gitugo gi nyiso effort. Manyiso ni gisani onego bed ni osetimrok nade, osechulgi. Under 17 iboyudo ne pod gitindo, pod ok ginyal wuoyo. But iboyudo ni gibe yudo na allowances magi pok otimre nade, pok omigi. Onego bed ni keto structure mar ni ka gitieko tugo ni within 1 week or 2 weeks gise process pesa no timrok nade omigi, lakini neno ka osebet bang' dweche 2 yakiwacho no pesa pok otimrok nade, pok omiyo. Apano onego bed ni ka girito kotieko 2 months kapok ochiw pesa to coaches woko managers te woko mondo gitimre nade, gigolo ywak mondo ka ber government be otimre nade, odonjre. Shida en ni inyalo yudo na adier pesa no osegol, lakini jotuge ma pok otimrok nade, pok omi pesa gi. Akia gimo kama shida wokie, lakini government onego make sure ni timroga imigi pesa, nikech Harambee Stars shida mar allowances ni ok ng'eny compared gi mar Wakeini. To kirango Kenya kani Wakeini osebedo ka ting'o tuk adhula malo moingo kata mar joma chuo. Maiso nonego ketgi kata first priority gi kata mana league, iro ka league mar Wakeini e league ma bende timo loyo tugo 9 months season mangima to kitieko ni imanyone gi $1,000,000. Tiyudo mar joma chuo imiyo $15,000. Iyudo mar joma chuo man go sponsor ma ondik piny nyaka kalatas. Mar Wakeini kochopo dwe mar 6 yaka gipenjre no sponsor cha nen mane to nogolo kwa mari moro mamigi matin. Apani mpira mar Wakeini onego sani timrok ketie maino, nikech adiera Wakeini temo. Wakeini ema okuongo under 17 ema nokuongo tero team i World Cup. Kendo chage tomo yono. Kendo ero sani gidwa tero itielo mar 2 nikech kata kiranga Harambee Stars ginonge tieng' mosego gi World Cup. Donge the World Cup. Harambee Stars. Donge winjo ka mane jatend migao machon kobedo president. Koro wale. So Harambee Stars dibedo president, dibedo. What ni nane na kwa chwalo Selfie. King'iyo adamedo mana gimoro matin e wi ma Selfie ne wacho kotenore gi weche go eko mag chulo mar jotugo kata deko mag allowance. Aparo ni wasebedo league mar Wakeini pacho ka kata awachni adhula mar Wakeini, wati gi dholuo mar adhula mar Wakeini. Pok omiye ginene malong'o, pok omiye focus malong'o, ming'iye malong'o. Kata kamano aparo ni odiochieng' ma kawuono
duol noero mar FKF kotelne kod jakom. Yes. Ni gine ker mare Hussein Mohamed. Yes. Aparo ni gine bura nyaka sani kendo magi gin moko kuom gigo eko ma ing'iyo. Koro ageno ni bang' bura ma kawuono ni. Yes. Owinjo bed ni giwuok nwa oko ma clear ni achiel kuom agenda ma gin go en ni idwa ng'i ni adhula mar Wakeini ochopo kanye. Kendo gidwa ng'iyo ni kopogore gi mano coaches kata puonjo coaches mag bi iwacho ni kabi kanyo king'iyo kanyo idwa ng'i ni to bedo nade. Koro aparo ni ma en gima achiel kuom gigo ma owinjo bed ni FKF dhi ng'iyo ni to allowance kata nini mag jotugo ma Wakeini ochopo kanye to adhula mar Wakeini idwa ng'i kode kanyo nikech adiera Wakeini gi gin jok ma anyalo wacho ni oseting'o adhula ma pacho ka malo kendo king'iyo focus mare sani ko winjo bed ni ing'iye malong'o. Onge tiende wawuondre ni sani kaka Junior Starlets tugo ne bang' tugo iwinjo ni jopuonjre gi odok e school to japuonjre dok e school maybe kata allowance onge go treatment ma kata japuonjre ohinyore jatugo ohinyore sama ohinyore ka en national team tidhi bole kanyo iweye ne school. Aparo ni magi gin maslahi mowinjo bed ni ing'iyo e kinde ma koro jotugo gi ni national team. Aparo ni bende ngima gi onego bed mang'iyo makare nikech Selfie aparo ni kinyalo paro season mokalo mane gidhi World Cup bang' wuok e World Cup iwinjo ka nomigi omenda moro kanyindo maromo 300,000 moro ka moro. Pesa mabende niwacho ni nichulo ne janyuol direct. Pesa ni bende nokelo ywaruok e kind nyaka schools, some schools kanyo endo neno gima notimore e kind jatugo Brenda Awuor gi Nyakach Girls weche nowuok mang'eny sana mabende Nyakach Girls nokwedore oko kuom wachno endo ni gin wach pesa no endo nok gilosi kanyo endo. Ma okeno konego bed ni wang'iye e yo mane e weche gik mag allowances kanyo endo Selfie. The funny thing, kiyo marach e pacha. Jotelo oseng'eyo ni Junior Starlets, gibe giseng'eyo ni Junior Starlets osequalify yes. Kiny, idwa neno pap giriedo mbele kanyo kabisa. Kendo en tugo mabende aparo ni kata mana ker owuon samoro kiny ne yuor. Ok ni kiny, ok ni paro. Like king'iyo anyalo wacho ni kiny nyalo lokore siasa be. Tugo ma kamano kiny nyalo lokore siasa be. Yes. Kwang'iyo adiera manitie ker marwa oketo chunye weche tuke. Ok dango wach kata ni nikech koro Junior Starlets osequalify. King'iyo ker anyalo wacho ni korka kore osebedo ga ko ojiwo tuke senyalo paro kata mana chan ineno kaka notimore notimo kanyo iwinjo ni anawekelea mawe koro aparo ni jotelo mana kaka Selfie wacho no nitie moko dhi e pa kiny ko ikedo ka ng'ato rwako jezi mar Kenya modiyo kore to kipenje kata ni goalkeeper mar Junior Starlet modhi neno no en okonyal ko koro aparo ni it's high time gima Selfie wacho no mondo ng'i malong'o. Alafu jatend migawo mar tuke Salim Mvuri anyalo wacho ni en ma be omiyo olwaro jotugo nikech adier ne jatend migawo mokalo wege Kipchumba Murkomen Ababu na Mwamba yes nikech aparo kata mana ni sani kaka tim cho South Africa aparo ni kane ber to nonego bed ni njosa kata host gi for breakfast motelo ne tugo makamaendi ido ka timo donjo to gidano nyane camp gichaka training kendo gi kone tielo mar ariyo ido ka kinde mana Babu tiyo cha ido ka team kano wuok kamoro giduga ni the first thing na ko host gi for breakfast kata lunch gi gombaka motelo ne ojiwo gi yo machielo noneno kata mana team mar Sekafa under 18 joma chuo kata yawuoyi mano tu Kisumu kaendi na kana timore okanyo endo anyalo wacho ni keto jatend migawo mar tuke to bed ng'ama nigi personal man gi interest kuom jotuke kuom jotugo en ng'ama ohero weche tuke kik kete ng'ato kacha nikech en jatelo ki iwache dier nikech allowances be nyithindo go ne bed ni kaber gi sani allowances kane osewach ni oro ne jonyuol nikech onge kaka inyalo yawn gi bank account to pod gionge kitambulisho ami inyalo yaw kitiyo gi nying janyuol mondo tiek ywarok e kind school gi nyithindo nikech ing'e school be dhi feel ni wane ma andwa trini wane ma ne wabed ne watamre national team kikawi dakukawi onego bed ni ka idwa chiwo allowances
ka janyuol oyawo account to pesa donjo ne janyuol direct. Ka gidhi nikech ginyalo duogo to gidhi e State House kocha. Ka jatend piny ochiwo pesa, the same pesa no nego bede nade donjo e account cha. But ok wanyal tegemea ma jatend piny dhi golo, but allowances monego bed ni chulo gi mena must mochuno moken ni itimo negi ng'uono moro onego bed ni imigi. Nikech adier mano allowances ka gidhi kata ng'e na accounts bende oseyaw ma ging'e ni oro no parents pesa onego timre ok nade imigi. Jotelo ma kinyi dhi kacha nikech ang'e gidhi bedo mang'eny ma kinyi dhi bedo kacha. Adier ka mpira oserumo ka giwinjo ywak bang' dwe achiel na allowances pok ochul, at least gitem gilu mondo gikonygi. Niwach ing'e jotugo nyalo biro ywak but ka nitie ng'ama koskuma ok nyalre. Nti be poda medoka Fred ng'eni Kenya ka inyalo wacho ni million sani chalo siling 20. To ochalo siling 20 ne jatelo. To ng'ama winjo be ni pesa ni chopo kuome ok chopi. Isewinjo ga ka nitiere romo moro tinjo ko wacho ni aketo million 20, aketo million 10, lakini mondo mi million 10 ni chopi en lweny. Self ni wacho gimoro kama crucial. Yes. Adiera mantie poda penjore nyaka sani ni ang'o mane one manomiyo ket jatend migawo mar weche tuke jatend migawo no. Nikech mae jatelo ma en ng'at moro ma kata team oyawo ko. Wacho adiera gimoro kaka en Fred. Yes. Onge tiende wapandi ni wadwa sugarcoat gimoro ma dhi nyime ma kata ineno. Mae jatelo ma kata dangi wach ni piny owuok. Jotugo oyawo ko mondo mi host kata jotugo for breakfast ok ibi nene. Yes. Lakini kidhi yaw stadium tibro kuongo nene e stadium. Tibro winjo ni waketo kama. Koro aparo ni it's high time mondo mi migawo kata ginene kata tend Kenya ong'iyane ni kapok giketo ng'ate e migawo moro. Yes. Be ng'ani nigi qualifications mowinjore ka e migawo ma entieni. Koro aparo ni owinjo bed ni wang'iyo ni to jatend migawo mar weche tuke ong'iyane maslahi mar jotugo nikech magi jotugo ma kiny pod wabro dwarogi. Pod gimbe gidwaro Kenya mondo okonygi mondo gimbe gitimre nade gikony Kenya. Yes, mana kamano endo wadaka yweyo koro par ni kiny sa 10 alap tuke manyayo buore Nairobi tim nero mano mar Junior Starlets mano nyi Kenya ma gin buige nero mar 17 kiny rakore kanyo koda tim nero mano mar Bantwana ma bende en tim nero mar South Africa bende nyiri go kuma gin buige nero 17 nyalo paro tielo mokwongo tugo South Africa Kenya noloyo gi kanyo endo gondario kuom ling thika bende jaloch kiny biro ng'ado tiko mar dhi tugo iko mag World Cup achiel kachiel ka bende World Cup mawang' ni bago Africa ka endi biro bage piny noero mar Morocco mage timore ka bende tim noero mano mar national team bende ikore ni tugo iko mag WAFCON mano nyi Kenya kanyo endo tim noero mar Wakeini tuke machako tarik 25 mar dwe ni endi mar 7 inyalo paro ni chien kacha nonego bende gidhi e camp e piny noero mar France kata kamano endo camp no njo kethi koro gibiro pacho ka enda achiel kachiel ha gidhi e piny noero mar Morocco kanyo endo kinyalo paro ni gin e group noero mar A giberakore gi weg pacho Morocco Algeria ka achiel koda tim noero mar Senegal ka bende ging'ado tiko mar chopo e nus final gimbe gibiro yudo thuolo mar dhi e tuke go iko mag World Cup ma bende biro tuge e piny noero mar Brazil kanyo endo nyime kanyo Jalango Otieno nitie wich lumbi wacho ni no yonero makare Michael Owen wacho ni en gwenge kuma Kitengela Kajiado County okete mbui marwa mar Facebook achiel kachiel kanyo endo then MC Duke Jawero bende wacho ni ndani live Wanyadila from Somalia pia kondani then Francis Nyakwar Obade Karewa wacho kanyo ni Maro Yoma Ndigwa kaene gwenge kuma Congo DRC owinjowa oketo makare e mbui marwa mar Facebook kendo neno wakanyo enda achiel kachiel asante sana ne jogo kuma oketo wakawo thuolo kanyo endo mar yweyo bang' daka machuok kende kwa duogo to wabiro ng'iyo jogo kuma go volleyball nitie tim noero mano mar Chema nyicho donje league season ni endi kendo kako donje league no endo chopo nyaka finals ma bende biro tuge kin tarik 17 nyaka tarik 19 wabiro ng'iyo lokruok ma bende okelo e league mar volleyball pacho kae kapok wang'iyo ni to World Cup kama chamo ni dhi rumo nang'o then wabiro mana tieko chenro marwa achiel kachiel waduogo bang' thuolo machuok.
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Asante sana Marvelous Otieno bendo kete yonero makare kane kaunti nero ma Homa Bay oneno chendo yonero makare watenda tuge live kanyo endo selfie wadangi weche go iko mag volleyball kata kamano endo Gor Mahia bendo tuchgi korene CAF ogala ikorene CAF unyiepo wachiegni dhi Monaco. Monaco dhi ma kendo Target Balogun. Ana para ni udhi nyatoto. Why the class? Ngoma uno dhi nyatoto. No one. Wadhi Monaco. Na para no dhi nyatoto FC. Korgi captain. Ja Chelsea. Wadhi mana Monaco. Nyatoto nigi jotugo mabeyo. Monaco kende Balogun. kokalo chaneno kodugo Daniel Sakari. Daniel Sakari ndo msatugo Gor kinde mokalo koso podi. Freddy Omagor nyiepo go. Selfie no ng'eyo. Nikech nyoro Gor nyorwako jotugo ang'wen. Yes, ana kwa ikaw jagol manche ni kweti manche tugo National Super League. Bang nyiewo jotugo, kawuono Gor dong ni Osport. Yani chalo Chelsea. Kawuono golo. Ikaw jatugo Paul mar team nero mar police. Yes. Ulinzi Stars. Ulinzi Stars. Kwanza ne number yo. Yes, top scorer. Top scorer. Okwanye ujok ma. Warango top player. Kirango goalkeeper. Yes. Anybody from Owoki Equity. Yes. Hermano win Golden Glove. Golden Gloves. Ma NSL. One gi future. To defense bene wadwa ni walos kidogo. Ba wachopo taska kocha. Watemo. Yes. Odong mana Monaco. Monaco ma wadwa dhi kwa dhi Monaco. To watieko kata joka Game Cup. Dhi winjo matek. Gima paro ni timore Gor. Chal ka gima jatend migawo orie bade kocha. Ikruok bende nikech king'iyo diere mancha ne gi dhi limo jatend migawo mar omenda. Yes. Ne okonogi ni giket kalam. Aparo ni gitime at the right time. Yes. Koro aparo ni ikruok ma Gor timo sani ok gitime atima ni en ikruok moro kaka maybe wanyawache for fun, lakini Gor loso team ka ging'e ni gin gi tuke mang'eny. Bende ka ging'e ni Gor dhi tugo tuke mag Kagame, Sekafa Kagame, manyiso niya ikruok ma gitimo sani Fred ok en aena ikruok mitimo ne tuke ma sani, but gitimo ikruok ne squad ma gidhi ng'iyo go ni gitugo godo tuke manie mbele gi mang'eny kagi. Gima duong' momiyo Gor nyiepo anyalo wacho en CAF. Yes. CAF ema Gor target. Nikech selfie kwa nyo CAF.
CAF ok onya wacho ni gor target. Mano te gima gi target. Yes. Mano target mare. Mano target. Iparo ni ikruok mar gor achiel kuom ikruok. Iparo ni kata mana sani gidhi bedo kanyo gi AGM meeting dwe mar 8. Kanyo ndo bende gidhi wacho nyaka burani endi Ambrose Rachir jakom biro wacho kanyo endo gigo eko mabende ikruok mabende gin gone tuke go mabende nikech gol dhi bedo kanyo gi season ero modich kabisa. But king'iyo kanyo endo selfie nyiepo to krach. New players ok rach. Jatugo Michael Onyango jagol. Notugo kanyo endo e team no ero mabende nene piny e league mapiny Equity. Oidhe league ting'isa ni kele par ni Gad Matthews Kogalo. Ikelo da donje e woche mar Gad Matthews ne tugo eko mag CAF. Ben possible kata mana league experience mar league ne pod onge godo. Kata ka experience mar league ne pod onge. Wadhi temo kode Kagame ka. Yes. Kabe onyalo kose ok onyalo. Nikech ok en kende ma in goalkeeper Gor Mahia. Yes. Inyalo nyiewe just for emergency. Nikech adier Gor temo timo ikruok nikech Yes. Kirango kata defense kelo Daniel Sakari. Yes. Anyalo wacho Sakari en right back defense but hold o maintain defense. En jatugo makatugo to pache teni defense nikech ka wanyalo wacho ng'ato kaka Polo Chuoga ne tugo defense lakini ohero dhi mbele. Yes. Oweyo defense chien. Mage gik magitemo Gor Mahia temo dino. Emo mineno onyiewo jotugo kamano. Lakini donge nitie jotugo mabo weyo dhiyo. Yes. Koro wanyiewo mana ma fresh. Tuge kama wadwaro mondo watimre nadi. Wakas nyororo. Gimang'eyo Fred. Nyiepo mar jagol Michael anyalo wacho ni en panic buy. Gor ne onge option. Nikech their main target ne en Humphrey Katasi. Yes, mar FC Leopards. Mar FC Leopards. Ema ne gi target. But ka ne giduogo giyudo ni piny ok odhi maber, aparo ni giringo ir jagol mondo mi Michael Onyango. Yeah. En Michael Onyango but ng'eny iluonge ni jagol. Mane Yes. nying mong'ere go. To aparo ni en panic buy nikech ne gionge option. But in real sense rwako wuoche magor mar Matthews ok dhi bedo ne mayot nikech ma en club madwaro result instantly. To kokele kacha mpich ariyo mokwongo odhi orakore godo to oloye gonde moko 3 kata 4 moluwore. Namba 1 odhi wito confidence mar jatugo ni. Yes. Nikech moral ne kata kako biro en gi geno ni okay from his side ineno ni omor nikech odonje club maduong'. To kata kamano bedo ni gonde ka idhi loye inyalo loye gonde mapiyo piyo. Ma namba 1 dhi lowo moral ne oneno ni ok fit wuoche mar Gad. To ma inyado ka pod dhi miyo johera be ok dhi bedo kode gi geno. Koro dhi mede pressure. To ka jatugo tugo under pressure yudo ka ok obed ga mayot. Koro aparo ni en to biro mare en panic buy kik wawuondre self in. En panic buy nikech Gor ok oyudo the target mane gin godo e goal. Koro ne gimanyo option B. Kata ka gimanyo option B. Odhi iri kete Kagame ka nikech group ma Gor Mahia nitie ok en group ma onyalo wacho ni strong sana. Onyalo wacho ni Gor Mahia yudo easy group. Inyalo kete ochake Kagame Cup to mano be dhi boost confidence mare nikech shida ne rach ka Gor Mahia oyudo group matek ka group owach ma Al Hilal nitie. Mano ne en group matek. Group mane owach ma Simba nitie. Ne en group matek. Group ma Gor Mahia oyudo en group mayot. Manyiso ni kata kuidhi kete Gor pressure ok dhi bedo mang'eny compared ne Gor Mahia bedi group BGC. Sawa dhi mapiyo piyo. Mana mapiyo piyo Gad Matthews owuok Kogalo, jatugo Fidel Origa owuok Kogalo, nitie jatugo machielo miluongo ni Lavin Odhiambo bende owuok Kogalo. Lavin ni negikelo gato bende kaneno kotugo mang'eny nyalo paro kane gigole Tusker en defender. Kanyo ino nitie Geoffrey Ochieng Simiti bende koro owuok Kogalo kanyo endo. Then Chris Ochieng bende owuok Kogalo, nitie jatugo Bison Wangai bende owuok kanyo endo e team no ero mar Gor Mahia. Nage sani endi jatugo Elio Wande gitero kanyo eno on loan. Then kinyo kanyo jatugo magiserwako Daniel Sakari, jatugo Paul kanyo endo mabende en kanyo endo jatugo matugo mbele.
giserwako kanyo endo kaachiel koda jagol kanyo endo bende girwako kanyo endo gisenyiewo jotugo adek nyaka gie sani endi kanyo endo. Selfin Chema volleyball team en tim nero mabende nyiche kowuok kendo nyiche donjo e league to chal ka gima okelo lokruok moro e league nikech league mar volleyball ma pacho ka endi iyudo ka en ga mana DCI, Kenya Prison, Kenya Pipeline, Kenya Ports Authority, GSU. Chema chal ka gima okelo lokruok moro ka endi kendo giloso historia manyien. Gigolo wach mar ne no final en GSU KPA. GSU KPA, yes. KPA, Kenya Prison, Trailblazers, GSU. Apart ne gigolo boredom, no? Then Chemo invest in players. Yes. Apart club en kaka gi invest ni gima gidwaro. Nikech kirango players matugo Chema, Levis Ogutu. Yes. Levis Ogutu tugo in Wafalme. Mangiso nini national team. Players mag Chema gina players mabeyo maging'e kama gigole mabeyo kabisa. Ntie gin iluongo no Bethfon, yes. Owuok Equity. To Equity bo osebedo magi timbe ma perform kobiro i volleyball. Yes. Mangiso Chema no invest. Chakre 2024-2025 league ne gi invest. Emomiyo gidonji league to gisani be gitimre nade gi invest. Chema anyalo wacho ni gini team ma dhi chendo sana kata obedo ne jotugo ma GSU go gin jotugo ma nigi experience. Gidhi gocho gi Kenya Ports Authority, Zani gidhi tugo gi KPA finals, yes. Lakini nitie Kenya Cup tournament. Kenya Cup ne gitugo ga, yes. Mabe dhi nyime. Ineno gin gi negi invest en club mayako chako lakini negi invest i players emotimre nadi okelo changes nikech iyudo gin nyaka gi jotugo moko Uganda, yes. Nigeria negi ng'e gima ne gitimre nadi ne gidwaro naneno gi nyaka gi jatugo mowuok GSU Mathias Kebui mano investment to GSU mosebedo katugo. Yes. GSU mosebedo champions 2024-2025. Chema e team madhi chendo i league mar volleyball mapacho ka. To Chema be midhi don dhi golo ng'eng players madhi donji national league, national team mar Kenya, Wafalme mar Kenya. Nikech kirango Wafalme be osebedo ga gitiyo gi the same jotugo KPA jotugo wanyalo wacho Dennis Omolo mawuok KPA, yes. GSU ntie Kipkorir ntie Mutai. Chema adhi wacho ni odhi loko volleyball mapacho kae. Yes. Kinyo kanyo endo Kasuku ne gichwado kanyo tim ne mar Kenya Prison sets 3-1. Ma indika ne ngalo tiko mar donje final mabende gidhado gi KPA kanyo endo sets gi kiro kane giloyo tim ni endi sets 3 ne giloyo kanyo endo duto. Kinyo range mane giloyo go 25-2018, 25-22, then Kenya Prison odugo loyo kanyo endo 25-16, then ichagi dugo loyo 25-19. Niso ni mana kaka Selfin wacho ni chal ka gima en tim no mancho biro to gibiro gi lengo machielo e league kata kelo face machielo e league no mar volleyball mapacho kae. Anya wacho ni Chema donjo ne league en gimoro ma wanyalo wacho ni okelo pogruok. Yes. To kata king'iyo kaka Chema osebedo katugo, inyalo ng'iyo kanyo kata head to head mar Chema gi KPA. Inyalo kanyo gisetugo tuke adek. To tuke adek giyudo ka Chema osegoyo KPA diriyo. To KPA osegoyo dichiel. Manyiso ni e season mar 2025-2026 kanyo mane KPA ogoye achiel. To king'iyo sani playoff final mabende go tarik 17 gi tarik 18 kanyo. Yes. Yudo ka en tugo midhi tugi kanyo ginene Kasarani Indoor Arena ma nyiso ni Chema oseketo ikruok. To kaluwore gi historia manie kinde timbe ariyogi, anya wacho ni giloko face mar ginene tugo moro mwaseng'eyo e volleyball mapacho ka ma kopogore gi KPA, Kenya Prisons, GSU, Equity, Trailblazers, but koro gibiro gi new face mar neno ni gi represent kata gigolo gine manyien. But kotenore gi kaka gisebedo gi tugo kata head to head, maromo nyiso ni kata romo magidhi romo e playoff final
manyiso ni kata KPA pod ok nyal underrate chema e tukegi eki mag ginene mag volleyball. Yes. Yeah. Nikech ne giromo gi KPA, Yeah. Yes. Kenya Prison gi Kenya Army. To magi teams mane gigoyo kende. Mhm. Kendo gidhi romo gi KPA. Mineno nitie high chances KPA nyalo gogi, lakini nitie change madhi magi buok. kelo Yeah. Yes. face mar league mar Mar volleyball. volleyball. Wadhi ng'eyo ni dhi chalo nade kanyo indo, kata kamano indo kapok watieko nikech saa mayo wang'wa kaendi. Tukiwe koma World Cup dhi nyime, selfie no kang'e ni timbe gi nyang'e sani endi dong' gi timbe di e World Cup. Kata bende ng'iso ni to king'iyo kaka World Cup ni endo dhi mochopo gi e sani endi nikech pane tuke gi kirumo tarik 19. Ng'iso ni odong' ndalo matindo tuke gi kirumo. Nikech sani endi wachomo kanyo endo nus final. Nadong' ariyo othuwi quarters. Wang'iso ni pako France, ni pako Spain. Morocco nothuwi quarters. Yes. Not Pako France gi Morocco. Yes. Nochunawe achiel, adhi gachiel. Nikech narango ma pek mohewo nyawadgi. To naneno France ne pek mohewo Morocco. Yes. Ochunawe Morocco, adhi gi France. Adhi gi France. Sani adong' gi France, lakini otek. Semis umie Spain. Spain ok en team ma wadhi wacho ne en tugo madhi bedo mayot. Lakini nikech support France gi jotugo ma France nigo, pod wan gi high chances ni France nyalo chopo finals. To Spain be nitie high chances no nyalo chopo finals. Yes. Manyiso en tugo madhi bedo matek, mani tugo madhi chopo nyaka extra time. Odhi chalo finals. En semis Final before finals. Finals before finals. Odhi chalo odhi bedo ka finals. En semis lakini odhi bedo ka finals. Norway gi England. Thuolo donje ko. Ok ni thuolo donje ko. Lakini anyalo dhi gi England. Abo dhi gi England. Tugo mitugo diero tieno ma kawuono. Diero tieno ma kawuono. Anyalo dhi gi England. Kata obedo ni England ok osebedo ka perform level mane I expect ni gidhi tugi. Ing'e England e team mane kineno jotuke tineno ni gidhi chopo e finals. Ne en gi jotugo maber lakini performance margi ok osebedo kaka na expect. Yes. Argentina gi Switzerland. Argentina oyudo mayot. Gin Switzerland to dhi dala. Switzerland kanyo onge wach moro. Gin gi bol. Manyiso na Argentina boromo gidhi rado gi England. Either England or Norway. England ama Norway. To gi sani ni side mar England. Manyiso ni gidhi rado gi England. To nitie high chances Argentina nyalo go England gichopo e finals. Messi nyalo loso historia machielo. Par ni Argentina defending champions. Gin defending champions. World Cup tok gi kao kata ka gichopo e finals. Argentina tak nyalo rado gi France. Par ni machane gi rado gi France ne gigolo France. Gi sani ka girado gi France. Ok apar ka ginyalo golo France. Kata mani go ke the best team mar France. Yes. Lakini ok apar ka Argentina nyalo golo France. Nikech nyaka ne World Cup chakre awach ni teams ma Argentina osebedo ka romo go. Osebedo gi wuoth mayot. Amicho ka ji wacho ni Argentina wuodhi sejalo gi moso yo moyudo yo mabet ridore. Mak mana Cape Verde. Nikech kirango teams mag Africa, Argentina osebedo dier ka ng'ama goyo AFCON. Teams mag kirango teams mag Africa. Yes. First half negi deliver. Second half onge. Ichaneno ka jafwambo machielo mar weche go mag tuke e pacho ka endi ncho penjo moro e mbui mar ni sama ji dhiga e hydration break ok ong'e ni timbe go mag Afrika imiyo pelele ka giduogo e pap to wigi rundore nikech ka noneno hydration break mogik e tuk Argentina gi Egypt. Actually an ang'e ni Egypt no qualify mar donjo quarters. Gima ng'eyo ni World Cup ni Argentina
ok anya wacho ni wuodhe osebedo mayot, be ok anya wacho ni wuodhe osebedo matek. Nikech timbe manchani mano qualify the World Cup te Fred negi qualify, negi kalo process mar dhi e World Cup. Mar ngado tiko ya. Yes. To Argentina mineno, okay, an nyocha kapak ga Argentina. Yes. Kamana peke. No se tenda. No se de dala. The goat. The good ato bende ni Argentina. Lakini napaka generally napako ga Portugal. Yes. Lakini the good ato ni Argentina. Argentina no boka paki. Iwinjo. Koro gima temo wacho ni line mar Argentina gi ginene. Argentina gi Norway, Argentina, Switzerland, Argentina to gi England. Line makono no. King'iyo line no nikech sani anya wacho ni quarter mokwongo dhi bedo kind England gi Norway. Yes. Alafu quarter machielo chako bedo kind Switzerland to gi pinyno mar Argentina. Wing makono no king'iye Fred, korka kora neno ni Argentina ni gi thuolo mar chopo final. To onya chopo final kamae. Switzerland, Argentina dhi goyo. Switzerland be kikaw niyo, nyalo paro ne gocho i Colombia. Okay, king'iyo Colombia, tichaki duogo ing'iyo Colombia gi Argentina. Yes. Argentina and Colombia are two different clubs, kata nations. Ma ok inya wacho ni bed ni Switzerland norido ne ginene ne Colombia, koro nya rido ne Argentina. Wacha adiera, Argentina dhi goyo Switzerland. To Norway, kawuono emo nyalo bedo surprised ni ang Norway ogoyo ni England. Okay, apako England. Yes. Kata kamano nitiere England, Argentina nigi, not Argentina but Norway nigi talent moro mopondo. To king'iyo kaka Haaland understand players ma England maber. Kendo players ma England be ong'e gima Haaland en maber. Ma number achiel odhi bedo like a threat ne piny mar England generally. Kech king'iyo defense mar England, Mark Gui ma be wanya wacho ni ne nyalo bedo ni nyalo miyo Haaland tich matek, ma be wanya wacho ni ne nyalo bedo ni miye tich matek nikech be gitugo kode. To gi sani be en wasi wakia kata entie kata onge. Aya, England achiel ni Declan Rice en jatugo ma nyaka sani adiera mantie ni okodhi tugo mabe apani nosekete isolation, opoge gi jotugo ma jowetene. Manyiso ni oonge. Alafu king'iyo England en gi squad maber ndi, to bedo ni en gi squad, don't be surprised, England en England. En team moro ma ok inyal depend ire kapok mpich orumo. Onyalo tugo ni maber, lakini ka gik dakika maybe expect no deliver to migo niego. So possibility mar nini goyo England, Norway goyo England ni malo. To ponono Norway goyo England, Norway korado gi Argentina, pod Argentina dhi goye. Nikech king'iyo kata kaka Argentina osebedo ka tugo gi European clubs, historia mare gi European nini countries gi osebedo maber, osebedo kogo the European countries compared gi the other countries. Yes. Manyiso ni kopono rado gi England pod obro goyo. Koro on my side aneno ka wing makoni atira Argentina final. Kaduogo koni, okay, koni bende koro an kae makoro maka matek. Nikech ka be makoro chunya yue to bende banka ne Portugal osedhi. Awachi na duoga banora ir Saliba France koni. Kachopo ir Saliba, chaka duoga diora koni tayudo ka chako thua kendo gi Merino. Yes. Gi Raya gini. Koro anya wacho ni ka to jogi nopango nogo fixture ni marach. Kata nopange marach, gikone ni jaloch to nyaka ang yudi. Finals. But gima ng'eyo finals korka kora kapok selfie nowacho. Spain ma waneno aneno ka majority underrate. Ano ka nyal underrate. Ma bedo ochalo final before final. Aneno ka Spain dhi goyo France e semi-final. Kendo odhi go France, mpira ne ok dhi kata extra time. Ma mpira ma Spain dhi tika gi France 90 minutes. Kendo ok en mpira midhi loye gonde mang'eny. En mpira ma goal nyalo bedo achiel, to mpira no ruma kamano. To chances mag Spain goyo France ni malo. Kendo aneno ka final mar World Cup na 2026 ni kind Argentina gi Spain. Yes. Selfie, team no mar Norway orugo World Cup since 1998. To kinyo ha giduogo jatugo Haaland mpira moro mosetugo saloyo.
kendo sani en amang' jogo kuma bende luore top scorer. Aparo ni Messi man gi gonde 8, en gi Mbappe gi gonde 7. Kanyo Mbappe ni gaboro. Mbappe kono ni 8. Yes. Yes, Mbappe nyolo nyoro, yes. Kono Mbappe be ni 8 kanyo endo. En sani en 7. To king'iyo kanyo endo tim no mar England jotugo mang'eny, jotugo bedo setugo kanyo endo ong'eyo thothgi gitugo e lig no mar England. Tugo ni dhi bedo nade e England kapo wang'iyo final. Kapok inyisa ni to in teams mage oneno ka chopo e final. England gi Norway. Haaland, anyalo wacho ni Haaland is a good striker, but ok wanyalo wacho ni en jatugo manyalo the create chance mare bochakulo. Most of the time Haaland en ng'ama bedo imiye mpira. Yes. But Well finisher. kirango squad mar England, gin jotugo mategemea na gi omege mpira. Kane nyalo loyo, Bellingham nyalo loyo. Like squad mar England sana wawach ni chakre midfield nyaka forward mar. Yes. Kila ng'ato nyalo loyo compared gi mar Norway. Norway. Haaland en a good player but nyaka bed timre that nyaka miye mpira. Tidhi yudo ni magi players mosebedo ka tugo gi Haaland ging'eyo tuke. Inyalo yudo ne en midhi timrok nade. Idhi ket pach. Idhi en minyalo ket pach gi ginyalo kawo pach gi to giketo kuom Haaland. Mano nyalo miyo jotugo machielo thuolo. But ineno Norway be gin tegemeo margi sana en ng'awa. En Haaland. Manyiso England nigi high chances mar goyo Norway. Nikech gin ng'ata chakre midfield nyaka forward margi. Gin sure ni ng'ata nyalo loyo. Anyalo wacho ni Kane nigi experience. To en kirango Kane gi Haaland, experience mar Kane gi World Cup ni malo sana. Man go e first World Cup mar Haaland. Another thing, players mag England karibu gite en players mosetimre ma osetugo to be en motimre mong'eyo. But aneno ni kwa dhi bedo ne mayot. England dhi chande. Final mari. Final Argentina, lakini ng'ama dhi kawo kombe Spain ama France. Manyiso ni Spain Lakini hizo ni Argentina inachochir. Argentina dhi chopo final. Yes. Lakini Spain ama France, Spain ko ogo France semis, bodonji final. Odhi kawo World Cup. France kogoyo Spain semis, bodonji final. France kawo World Cup. Argentina nyalo chopo final lakini either selfie neno gik moko ariyo. Either Spain dhi chopo final or wanyalo bedo gi repeat mar final ma 2022. So, kwa bedo gi repeat mar final ma 2022. Yes. Po nono ni France ogo Spain. To Argentina dok go France. Wanyalo bedo matek nikech ing'iyo kanyo ng'eni the way making'iyo kaka Messi tuke mosetugo te kaka fight ne national team. Aparo nitie historia moro mogeto mon mi oketi ma ka ginyalo chopo final to nyalo bedo ni team magidhi rado go matek e kanyo. But an final mara either neno Spain or France to onyalo rado gi either England or Norway. Okay. Fred. Okay, mine open debate. Yes. Ineno Spain. Yes. Ang'o miyo kor Spain gi France kono kudwa golo msimamo. Oken gima yot. Ineno Spain gi France. Oken tugo mayot. Oken tugo mayot. Spain gi France ten go young players. Okay, gin young players, but king'iyo nitiere secret moro king'iyo tuk Spain Fred e tukegi. Spain nigi secret moro kama aparo ni pok uneno. Spain ng'en tugo maonge striker. Yes. E World Cup ma wantieni. To France odepende e striker e World Cup ma wantieni. France be king'iyo France onge depende striker. France onge nini. Gonde mag France te iloyo gi ng'a? Okay, keto pachgi Gonde mag France iloyo gi ng'a? Mbappe gi Dembele. Gi Dembele. Gin ang'o e squad ma France? Nikech kirango forward mar. Yes. No. Iwacho ni Spain ineno ok depend on strikers. king'iyo squad mar France from midfield. Yeah.
En squad ma wanyalo wacho ng'ato kata nyalo loyo. King'iyo speed mar from midfield to forward margi, speed man kanyo. And then gin players ma ng'ato nyalo alternate kamoro amora. Jatugo Kylian Mbappe nyalo wuok from midfield koringo kodhi mbele. Dembele the same. Jatugo Lise. King'iyo kanyo jatugo machalo kaka Bakola kokele kanyo. Yani speed mar gino. Koro France okotegemea ni ginyalo but a World Cup ma wantie ni Fred. Mabe adangisi ni semis. Yes. Okodhi bedo mayot ne Spain. Pok awacho ni odhi bedo mayot ne Spain. Okodhi bedo mayot. mayot. Gima wacho ni ineno kaka okodhi bedo mayot ne Spain ni. Yes. E kaka okodhi bedo mayot be ne France. Nikech ineno Spain achiel ni. Spain otegemea ni wan gi specific name ma ka ngodho timo ne man marking wanego. But ingeni France already wan ga dira ni nitie players minyalo timo ne gi man marking. Inyalo timo man marking ne Mbappe, inyalo timo man marking ne Dembele. But Spain idwa timo man marking ne. Easy. Nikech kidhi mako Mbappe, ting'iyo Dembele, nitie Olise pod nitie. Nikech ineno mane gima Paraguay notimo, ne gimako Mbappe. Tema noduogo hinyogi, mane Mbappe yudogo penalty. Spain manyiso ni the other forwards France like in a semi-final news final man France ki Spain. Anyalo ngisi ni team man matek en Spain. France ni matek molo Spain is semi-final mina no wadhi tugo. Yes. Gima me wacha ni France ni matek molo Spain. Spain oko depend ir specific player. Nikech king'iyo kaka Spain osebedo ka tugo tuke ne e World Cup ma wantie. My team ma oko bedo ni otegemea jatugo achiel ni loyo ne tugo goal. En jatugo minyalo loyo and then gonde Spain bende iloyo the last minutes ng'enyne, unlike mag France ng'eni loyi first half isenge kuma tuk France ochomo. Ng'en goals mag France in second half kata gibed ineno but isenge maber ni France tuke ochomo kama chalo kama ka Dembele okoloyo France ka Dembele okoloyo to it's either Olise kata Mbappe. Nitie jatugo moseloyo gol mopogore gi strikers go. Saworumo kaka suko. Selfie na wacho ni either France or Spain ne dirado gi Argentina. Yes. E final. Ana seka msimamo. En Spain Argentina. Final no en Spain Argentina. To ken Spain Argentina, Spain dikawo kikombe. Po nono gima Selfie na wacho timore ni France orado gi Argentina broke France. But France, Spain gi Argentina, Spain broke Argentina. Yeah. Koro Adami mara direct. Nini mara dibedo Spain, nini France versus Norway final. Norway. Or either teams ariyo manochopo final last year, achiel nyaka chopo final. Okay, wacha niya. Ikisa wacho France gi Norway. Yes. One of them manochopo the last final. Manyiso ni France nitie. Koro itemo luorori Argentina ka. Ema wadwani nyisa ler mari Argentina. Kech ato to kora. Aseng'e maber ni Argentina nitie no. Argentina chopo final. Argentina ne kang'e ne nubo chopo kata semis. King'iyo kaka gitugo nikech be gitugo mpira moro ma soft. Okay, understand. Alafu players gi gin ma gi bende ng'eny. Miako sede. Speed ma Argentina nigo wawach ni giromo gi France. Ok inyalo pimo ama Spain. Ok inyalo pimo go speed mantiere go players mag France. Nitie sama koro ng'eyo experience versus speed. Koro ma ibiro neno ka koro ng'eyo experience. Ineno experience kaka ne hinyo Senegal macha ja Afrika. Baka ne nyalo dhi nyaka saa achiel odhiambo janeno Barkala TV. Sa orumo kaendi ubedo gi midhiamo makare. Lojo wetewa Selfie ka achiel kora Nelson Kasuku. Oriti masani luonga ni Fred Mayaka. Wabiro rado kende chieng' ma kamaendi juma noero manyien. Ibedo gi midhiamo makare. Ai, luongo ni Edith Rago. Okay.